Machini ya Ramogi kaka pile tudikodwa namba mar ote machuo kenari adek au chiel nono kao kamano benedo wa mbui mopogore magoba oganda kama tingo mbui no mar YouTube, mbui mar Facebook idwa kanyo bende achiel kachiel, mbui mar Instagram, mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en Migao mar somo oyango ni ikruok oseket kare ni penj adek medhi tim higane chakre tarik 17 dwe mar 10 nyaka tarik 21 dwe mar 11. Koyango thuolo mar penj no e log tich mar nek, jatend Migao mar somo Julius Migos olero ni penj medhi tim higane ni kod pogruok mathoth kipimo kod penj mosebed ka itimo e higni mokalo, kaluwore ni e higane penj maduong' en mana mar klas 12. Ariyo modong' gin chenro mag nono winjo ma jopuonjre madhongere deno ni assessments. Kamano bende mae okang' mokwongo ma jopuonjre moyo 3 million dhi timo penj nyadichiel. Kodong' mana jumbe ariyo to penj maduong' mar KCSE kod chenro mag nono jopuonjre ariyo mano mar KJSEA kod KEPSEA chakore. Duol mochung' ne penj madongo e pacho ka mano the Kenya National Examinations Council e tudruok jokanyo mamoko e sekta mar somo oyango ni giikore ne penj adek go. Oyango thuolo mar penj go mibiro time kind tarik 17 dweni nyaka tarik 21 dwe mar 11. Jadatije mar nek Laktar David Njengere olero ni ma en penj mani kod pogruok mathoth ka en okang' mokwongo ma jopuonjre moyo 3 million biro timo penj nyadichiel. A total of 996 and 78 candidates registered for the Kenya Certificate of Secondary Education examination. A total of 1,298 and 89 candidates registered for KEPSEA, that's the one we administer in grade 6, and the pioneers of the competency-based education, and we have registered a total of 1,130,669 candidates. As such, we will be administering the national examination and assessments to a total of 3,424,836 candidates. Mabende e okang' mokwongo ma klas madhi chako somo e skunde mag senior higa manyien dhi timo penjgi mokwongo mabiro yango kit somo magidhi timo e skunde go. 2025 is therefore the year when our evaluation systems are transitioning from grades and positions to assessment of learners' abilities for competence and value to determine suitability for entry into the pathways in senior school as well as industry. Migao mar somo lero ni nitiere lokruok moketi mar keto ikruok makare eneno ni bedo ni kwan jopuonjre ni malo, chenro duto osuore kare. NEC has installed an additional 25 containers in various sub-counties, bringing the total number of containers to 642, up from 617 that were used last year. That will help in terms of efficiency and reducing the costs in terms of the distance between the school and the containers. Kamano bende jogo mani kod paro mar kwalo penj omisiem mager. If you go to our portal, you will find sample papers which were shared in January. So anyone who is selling those papers and telling Kenyans that this is a leaked exam, please don't waste your money on those kind of papers. We will have, as in the past, no mercy on anyone who will be found engaging in any form of malpractice. All candidates, center managers, supervisors, invigilators must comply with the examination regulations, failing which they will be subjected to the full force of the law. Jopuonjre to kod telo mag penj kore jiwo mondo ket ikruok makare ne penj go. Kawadhi nyime en ni tenat bade ma Kisumu koro kwayo ni kuyo obedie e skunde nyato e kinde jopuonj mag JSS